japuonj. Yes. Mwalimu ang'eni bende in ng'ama jatelo. Koro Alfred Omondi ywakni kapok iwuok to e clear the air. Owacho ni ok owinjo maber kaka iwuoyo ni jopuonj chulo ka maid moko dhi skul. Owacho ni dipo ni yanyo maid ni ok osomo. Owacho ni nitie mweru samoro dhi skul to tiche motamo. Lydia, ing'eni ka wan e studio ka, to ka ng'ato kawo gimoro machalo kaka illustration, aparo ni jok matiyo tich mar maid gin emichulo gi kata okomigi contract mar oboke. To kinyalo kawo japuonj ni mi contract mubedo sign gi CEO mar an established institution, tichule a level mikete go lowest paid workers. Koro watigi the lowest paid work. Wapimi kama gino letgo. Nitiere awacho wach mokwongo ka endi wach mar NEC. Japuonj mar high school ma in charge of a high school like Kenya High mantiere machiegni ka. Imiyo kata mana school montie kae makalo kabiro ka iluongo ni St. George's gi State House Girls. Iyudo ka japuonj no imiyo Sh500 ka nyithindo timo penj per day. Mano pesa moko inyalo miyo ng'at manie mijengo matimo tich lwedo makonyo fundi. Gech fundi ichulo Sh1,500 gi 500 kata Sh2,000. Tiyudo ka japuonj madwa ng'iyo penj maditama en ngima mar nyathi ma be dwaro mondo otime professionally, timiyo Sh500 per day. Iwinjo gino? Okaseyo maid. Erokamano. Nikech kit rol magitimo rol magitimono en gima gine. To ka tiyo gi illustration ni ichulo japuonj ok nachulo ni sayo. Ta paro niya, be adwa ni mondo kika apologize ahinya wacho. Nikech nitie jok matugo gi interview ilani. Japuonj en a professional mokawo higni 4 ndaloni katimo bachelors of education. Mamoko somo e okanyo. To moko bedo kawo another 2 years. Kotimo masters kata 3. Ere kaka dia ng'ane chul ka ng'at moter e 3 months ginene hygiene training mondo dhi obed maid. Mano in the context ma wuoye. Winjo gino. Kata wakura mima matek mogik. Ere kaka dia ng'at mopangore kata half a year 6 months katimo tich mar police ichulo ka ng'at motimo 4 years. Which point? Kura mano tawacho ka wanga kwa. Erokamano kuom lero mano. Erokamano ahinya mwalimu. Nitie gi wuon autonomy.